Ma en penj laktar ko kalera mogi TV ngima en mwandu. Mate cheno ni Nandutho Tieno kenda mor mokalo mar bedo kod odiechieng' makawuono ka wendo wa kendo daktari osechopo e studio. Abo mie thuolo obonyiso ni nyinge nga en wuod kanye olony e thiedho kata ng'iyo tuoche mage kaito ene momiyo topa makawuono. Machiegni daktari e penj laktar. Erokamano Ruth. Nyinga Dr. Jerry Okello, athietho osiptal miluongo ni Medical Health Services, Nairobi Boreka. To an aringa kojwach mano kabondo kasipul. Erokamano ahinya. Kawuono diher mondo mi watwag kata wawuoyi kotenore chandruok mane? Kawuono do about effects kata gik ma blue pill kata yedhe manyalo konyo ngato kata nitie gik tuo miluongo ni ED en erectile dysfunction ya. Wanyalo wuoye yedhe ma nyalo konyo erectile dysfunction to gi effects mage to gimomiyo ji tinde tho tiyo godo ma yo marach manyalo kelo negi weche mang'eny e del kata seche moko tho. Daktari wacho kacha ni dwani wawuo kotende kod yedhe kata gigo ma ji tiyo godo mondo miyo ji okony chandruok mar erectile dysfunction. Gigo ma yedhe gi nyalo timo kata ma gigi nyalo timo ne del ndalo machuok kata ndalo mathoth mabiro. Moro wachak kwa keto yo machuok mokalo weche mag ED mondo mi nyikwara munge jongo ngeni to enango ma wawuoye kapok wadonje twakwa ma en medo teko mar timo hera gi yedhe ma itiyo godo. ED kata erectile dysfunction en tuo kata condition gi dongere ma yudo ni seche ma ng'ato dwa timo hera ng'ama dichuo to koro yudo ni okonyal chung kata okonyal yudo teko ma onyalo timo godo hera ni e yo makare. Seche moko yudo ni onyalo bedo kata gi teko matin to jomoko yudo ni onge teko kabisa. To mano nyiso ni obedo gi gimiluongo ni erectile dysfunction manyiso ni okonyal timre nade gi dhongere wacho ni okonyal erect. To kwang'iye e yo makare yudo ni ikele ga gik mang'eny kata tuoche mang'eny en owuon oken tuo to nyalo bedo ranyisi mar tuoche mopogore opogore e del. Ng'eny ji yudo ni ka nigi shida makama ndalogi to gidhi mana duka kata mana duka mar yath to ging'iewo kata e pharmacy moro amora ging'iewo yedhe gi kata yedhe ma iluongo ni blue pills gi. Wan gi yedhe mopogore opogore to mong'ere ahinya to en Viagra ma ji tiyo godo. Yudo ni gidhi to ging'iewo to ka giseng'iewo to gitiyo go ma kata daktari ok onenogi to gikia ni gima gitimo ni to seche moko nyalo kelo negi chandruok e yo mopogore opogore kapo ni ok omigi gi daktari. Emomiyo kawuono deber kwawuoye wechegi mondo walerne oganda ni to ere kaka onego bed ni watiyo gi yedhe gi to kokamano to chandruok mage manyalo wuok kapo ni tiyo gi yedhe gi e yo marach. Koro dware ni ji ong'e mondo wakony ji niwach nitie tuoche ma yudo ni pandore seche ma ng'ato tiyo gi gini. Wawacho ni erectile dysfunction ni most of the time yudo ni en obiro kaka ranyisi mar tuo moro machakore. Onyalo bedo tuo adundo, onyalo bedo kata diabetes, onyalo bedo kata high blood pressure. Nitie tuoche mopogore opogore manyalo kelo erectile dysfunction. To kapo ni ok ing'iyo matut to in ibo bedo mana kithiedho gi blue pills ni koro ing'ino ni kamwonyo gini to konya to kare igeng'o thieth mar ranyisi ma gini temo ng'isi. Koro ber kapo ni wang'iye kendo wapuonjo oganda mondo ging'e kaka ginyalo dak ka opogore gi kaka gitiyo godo sani. Daktari gimi wacho kanya pani en gima nitiere kod pek mokalo kendo nitiere kod maino mang'eny manyikwara monge jongo nego beni chiko negi itgi. Wacho ga pile cheno mar penj laktar ni chik iti ne dendi antiere gik mang'eny ma dendi nyalo wacho ni to moro kokichiko iti to kinyal ng'eyo kaka wacho ni nyalo bedo ranyisi mar gimoro madhi nyime dendi ok ochuno ni e tuo to en ranyisi ni gimoro dhi nyime kaka tuoche mag adundo, tuoche kaka mag diabetes kachiel kod diabetes, tuo skari, tuo pressure, nyalo bedo kata obesity kata hormonal imbalance. Mama giduto te nyalo miyo ng'ato bedo kod pek kata ng'ato bedo kod ED kaka nileronwa cha. Kochopo kanye monego bed ni koro ng'ato chako paro mondo mi oti kod yedhe gi daktari? Mokwongo yedhe gi ok onego bed ni ng'ato dhi to chako tiyo godo kende. Onego bed ni odhi osiptal kapo ni neno ka in gi chandruok machalo kama kata chandruok machalo mar ED kata waluongo ni erectile dysfunction to ber kapo ni idhi e osiptal mondo ine daktari niwach daktari dhi chako nono
ni to gini ang'o makele. Seche ma unono ni to nyalo yudo tuo mopogore opogore ma nyalo kelo chandruok machalo kama kasi thiedho. Koro ok onego bed ni waweyo ni ng'ato dhi to chako yudo thieth kata miyo yath e dho pharmacy. Ber ka okwongo dhi e osiptal koneno ka koro oyudo pek seche modhi timo hera to oyudo pek okone ka oyudo enough erections. Mane dalili mokwongo monego bed nodhi godo osiptal. Moro daktari kapok wadhi matut wang'eyo ne gimomiyo thoth tiyo kod yedhe gi sani nitiere e ong'ala mamalo mokalo nikech wasewinjo cases mang'eny mokalo ma ji yudo midhierni kotenore kod chandruok mar tiyo kod yedhe gi kama ibete kaka laktar. Ipani ang'o momiyo ji thoro bedo kod chandruok kata ji dwani mondo mi oti kod yedhe gi mang'eny? Sani nitie a lot of information. Yudo ni wan gi social media kata tudruok mag mbui to wan gi jok ma uso. Wan gi jok ma uso ma timo herbal to nitie jok ma uso ma yudo ni wana mana pharmacy to ka ng'ato onyisi gimoro kar mondo ikaw patik maber mondo idhi pim ng'ani to yudo ni gin gidwa mana uso yath. Koro yudo ni information ma ji nigodo ni yudo ni ji tudore ahinya to ji nyisore. Koro ng'ato yudo ni nomiye yadhni to kanomiye gi daktari nong'e maber ni ma e chandruok ma ng'ani go ma kaponi amiye kama dos ma kama romre kode. To koro en odhi onyiso ng'ama chielo ni abe nan gi chandruok macha no chuo wuoyo ji go mbaka. Koro yudo ni owacho ni anto kan ni chandruok ma kama maka to anto natiyo gi yadhni wadhi anena wang'iewo yadhni. Koro yudo ni ng'ani chako tiyo gi yath kata kapok otimne pok oneno laktar pok opime okia kata ni en gi chandruok mane. Yedhe gi be wasefwenyo ni nitie gi weche mang'eny nitie kaka kiriwogi to ginyalo kelo ni chandruok. Koro mago te gin gik ma wuok lakini ng'eny ji to tiyo godo niwach giyudo information mopogore opogore. Wan nyaka tinde gi herbal. Nitie moko mag herbal ma ji tiyo godo niwach yudo ni jogi landa to iusa niwach gin gidwa uso. Koro mano ema gimosekelo chandruok maduong' emomiyo ko yudo pek mar tiyo gi kaka ji tiyo gi yedhe. Awinjo kikelo kamoro ni mantiere nyaka kod herbal ma bende itiyo godo e medo teko e seche ma ji bede achiel kata seche ma ji timo hera. To thothne ilando mage nikech yudo ga ka nitiere chochni mang'eny kata tudruok mang'eny e weche mag twak. Herbal ber moingo mag nyasungu gi. Onge minyalo wacho ni ber maloyo moro niwach ber ne yudore kata nenore kalure gi tuo mar ng'ato. Kapo na akawo yath moro to ayudo ka en odonjo gi tuona to odhi konya. To kapo ni ok odonjo gi tuona to ok odhi konya. Manyiso ni onego bed ni neno daktari mondi e king'eyo ber mar yath. To mar ariyo herbal yudo ni gin gi lenda kata mana e social media mang'eny kata mana e bus gin gi lenda to ng'eni ok wang'eyo ni gini gibedo regulated nade. Ok wang'eyo ni be osepim yedhe gi kata mana content mar yedhe monego bed ni tiyo kagi wang'e ni gin mage. Magi gik monego bed ni wang'eyo niwach kapo ni ok opim gi maber to waonge regulation mare malong'o to ok wanyal chung' gi ratiro to wawacho ni yedhe gi gin yedhe mabeyo. Koro mano en misinformation ma ji osebedo ka yudo to jomoko to nyalo tiyo godo ng'ato nyalo ng'eyo to wacho ni tiyo. Seche moko be moko yudo ni tiyo psychologically niwach aseng'e ni aseyudo yath koro dhi tiyo. To ng'eni obwongo ni kiseketo ni nyiso obwongo ni mae gima konya to seche moko gino nyalo timore dendi tiparo ni en yath cha. Seche moko be yath cha emo konyi lakini ok ng'e ni tuoche opogore kuom kiwuok kuom ng'ato kidhi ng'ama chielo. Koro ok onego bed ni wakawo gini to wachaka ni koro wan wang'iepa ma ok wadhi osiptal. Nyakwar Muge Jwang' mano en Dr. Jerry olero kaka yedhe gi tiyo. Nitiere kamoro kanyo mokelo ni samoro gini tiyo kodi psychologically. Samoro bende otiya tiya i dendi. Adwani mondo mi koro daktari odonjnwa matut kaka onyalo tiyo kodi psychologically mondo mi ibed kod teko matimo hera kod kaka chutho otiyo kapo nono ni yadhno ema tiyo. Lerne Nyakwar Muge Jwang' kiyie daktari. Waluongo ni physiological kako tiyo i del. To yudo ni yedhe gi gin yedhe ma miyo pressure mar kuonde mopogore opogore del medore. To seche momedore no to kako wang'e ni erection timore en ni pressure mang'eny mar remo ringo mang'eny komonego bed ni erection timore no. Seche moko remo nyalo bedo matin, nyalo kalo kanyo matin
ni wach wayudo ni wan gimiluongo ni vasoconstriction, manyiso ni leche ka gibedo motegno kata gibedo matek matin. To kitiyo gi yedhegi, to yedhegi konyo miyo leche go bedo gi vasodilation, manyiso ni gibedo mayot matin. Seche mobedo mayot matin to remo kalo mang'eny. To ka remo kalo mang'eny, kiyudo arousal manyiso ni seche miyudo gombo mar timo hera, to koro yudo ni erection bedo timore. To onyalo timore kamano for as long as yadh cha pod nitie. Manyiso ni yedhegi gin tich ma gitiyo malong'o, en ni gidhi gimiyo leche ka gibedo manyap matin mondo remo kal. To seche ma remo kalo mang'eny ema erection timore godo. To okotim mano kende, niwach onyalo timo kanyo, to onyalo dhi nyaka i adundo be. Niwach nitie jok moko ma be nigi tuo mopogore machalo tuoche mag obo. To kapo ni in gi hypertension mar obo, to inyalo miyi yedhegi be, inyalo miyi mondo otimre nade, okony ni remo otimre nade oring maber e obo. Koro mano be en another use mag yedhegi. Seche ma yedhegi tiyo, to nitie gik moko onego be ni e dendi. Manyiso ni kapo ni in gi tuo machalo mar erectile dysfunction, gima timore ni koro yadhni dhi to miyo leche ka bedo manyap matin, to pressure medore. To koro ka in ng'at ma nigi pressure, to pressure be medore. Ng'ino nyalo miyo kuonde mopogore be pressure medore kendo. Manyiso ni akin gi pressure mang'eny, to itiyo gi yadhni, to nyalo miyi bedo gi pressure mamalo ahinya. To mano nyalo kelo ni chandruok mang'eny. Achiel kuom chandruok gino nyalo kelo en ni onyalo miyi bedo gi stroke. Stroke en ni koro leche ka achiel kuom gi oyiech nyalo barore, to remo wuok ei ringruok. Mar ariyo, inyalo bedo kata gi tuo mar adundo. Kopo ni in gi tuo mar adundo to kendo imedo pressure e wiye kanyo, to nyalo miyi kata ibedo gi heart attack. To kibedo gi heart attack, nyalo miyi cardiac arrest. To cardiac arrest nyalo miyi inyalo lalo kata mana ngimani. Jomoko yudo ni nigi tuo kata tuo skari, jomoko nigi anxiety. Kapo ni itiyo gi yedhegi, to ineno ka koro medo pressure ni malo, adundo ni dhi gwecho ahinya, to anxiety dhi maki, tinyalo yudo kata confusion, inyalo kata mana gori piny, ma gimoluongo ni fainting, inyalo kata faint. Seche moko inyalo budho matin to ichak ichiewo. To nitie moko ma nyalo miyi donjo kata nyaka ICU. Koro gin gik ma onego bed ni seche motiyo kodgi wang'iyo gi maler, lakini mano te kaka otiye del, omiyo mana pressure medore kuonde madwarore. Ma seche go koro wadwaro ni erection otimre, wadwaro pressure kanyo, to ka kanyo medore gi remo, to remo kokalo mang'eny, to erection bedo kapo ni ng'ato bedo gi gombo mar timo hera. Nitiere gimoro miwacho ka Dr. Jerry, ni omiyo leche mag remo bedo ma ok ojing, gibedo dilated. Koro ka gima giyarore matin, koro remo nyalo kalo mang'eny. Tiwacho ni kako timore e fuoni mamoko mag dele, kako nyalo timore e adundo bende, kako nyalo timore e obo, kako nyalo timore kuonde mopogore. To thor wach kata gima omiyo itiyoga kod yedhegi en mar neno mondo ni pressure mar remo obed malo, mondo mi remo kal kanyo, mondo mi ng'ato obed kod erection kaka dwarore. En mana ni ok odhi timore kama erection onego bed ni timore no kende, to timore e del duto te. Ma kapo nono ni ne nitiere chandruok machielo e dendi, kaka tuoche kaka mag adundo, tuoche kaka mag pressure. Koro pressure dhi kalo kako onego bedo manyalo kelo ni gik moko kaka stroke, nyalo kelo ni gik moko kaka cardiac arrest, nyalo kelo ni gik mang'eny mokalo. Inyalo yien wamake gi kanyo ka waduogo to wadhi nyime, kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom kendo nyalo chote yo mayot. Jambo moja nimemwomba Bwana, hili ndilo ninalolitafuta, niweze kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana na kumtafuta hekaluni mwake. Kwa kuwa siku ya shida atanihifadhi salama katika maskani yake, atanificha uvulini mwa hema yake na kuniweka juu ya mwamba. Dial *811*414# to get Tamanio Langu as your skiza tune.
Koro manunga moro ni message minyera nyera ni. Ai message moro to kama lomba. Okimia some ande lomba. Ilo so message na. Koro nyiro chacha koro ni messages donge. Nyiri mage keno message odonjere ni sim nyiri mage keno. Kido chako na higa gasira donge mo. Ne wekti ko dundi malo. Ene ngoma rach kodi. Kana mia soma ngomi pando. Ergo so miara. Karamana made mane wish happy new year. Eh, kore mabila dwaro. Ni wish ni kora moga juang. A happy new year. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani lockdown. Owe ponde toka gwam. Pinjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo penje laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Jerry wang'iyo medo teko mar timo hera kod yedhe ma ji thoro tiyo godo. Daktari nopimonwa kata kidieny mokwongo ni thothne gibiro e yore mopogore opogore kaka yedhe mag nyasungu kod mag nyaluo. Nyako Ramogi Ajwang'a. Gigi kaka daktari pimonwa nitiere kaka gimiyo remo ringo matek e del, seche ma remo ringo matek e del, ng'ato ang' nobed kod erection kotenore kod kaka koro remo ringo matek e dendi. To remo ni ok oring matek e fuoni mamoko to we moko oringo matek e dendi duto te. Mana diera. To ne owacho ni seche ma timore kaponi ni in gi tuo mar pressure. Manyiso ni pressure mari mar kaka remo ringo ni malo ahinya. Kimedo gi ma tiyudo ni kendo mano nyalo miyo bedo malo ahinya mokalo. To seche mobedo malo ahinya mokalo to nyalo kelo ni chandruok. Niwach onyalo kelo ni gimoro kaka stroke. Stroke nyiso ni leche kachacha di yiech. To ka seche momuocha to remo pukore e fuonde gi mopogore opogore. Onyalo bedo kata mana e buongo, onyalo bedo kata mana e obo, kamoro amora e dendi. To mano nyalo kelo ni kata mana tho. To kwang'iye malong'o to waneno ni nitie tuoche ma seche moko inyalo bedo ni in go titiyo gi yedhe moko manigi gik miluongo ni nitrates. Kapo ni iriwo gi yadhni to onyalo kelo ni chandruok mang'eny. Onyalo duoko pressure ni piny kabisa. To kod duoko pressure ni piny kabisa to kendo nyalo mi timre nade iyudo fainting episode, to mano nyalo kata mana kawo ngimani. Koro en gima onego bed ni seche mitiyo kode onego bed ni ing'e dendi maber. To onge yo moro amora minyalo ng'e godo dendi mok idhi osiptal moneni gi daktari mopimi momiyi thieth malong'o. Kasto apart from that wan gi gima iluongo ni dosage. Nitie jok matiyo kode ma ni en seche te odwa to oringo to otiyo kode ma okawo mane ose ginene e pharmacy to muonyo, okawo e pharmacy to muonyo. Okia kata ni dos mane monego bed notiyogo. Koro magi gin gik ma daktari onego bed ng'iyo to ng'e chandruok ni kaka chal. Koseng'e kaka chandruok ni chal to onyalo miyi yath kaluwore gi kaka idware. Onyalo bedo occasional en mani koro inyalo dhi tikawo achiel seche ma
in gi idwa timo hera to onyalo bedo routine manyiso ni imuonye seche ndalo mang'eny niwach in gi ng'ato kaka inyalo bedo gi jaodi to ma chandruok mosebedo kibedo godo koro en gimi muonyo lakini en low dose yudo ni en gi dose mapiny koro seche midhi e chemistry cha mopok opimi tinyalo kawo dose mamalo to mano be kendo nyalo kelo ni chandruok dware ni koro ikuongi dhi osiptal ikuongi pimi ing'eyo ni ang'o matimi eking'e kaka ithiedhi to ayudo ni erectile dysfunction en gima biro kaka ranyisi mar tuoche mopogore opogore to tuoche gi be mwawachogi achiel kuom gi en tuo adundo manyalo kelo erectile dysfunction koro ng'e ni seche ma idhi kawo blue pill ni titiyogo tin gi tuo adundo manyalo kelo ni chandruok en mani koro in ikia mar ariyo onyalo bedo tuo mar kata wacha ni high blood pressure e tuo ni onyalo bedo ni en mokelo erectile dysfunction to en imidhi kawo ne yadhni to yadhni medo pressure koro odwaro balance moro monego bed ni ji tiyogo en mani koro ji ema kia ni onego bed ni gidhi osiptal gin giparo mani ma kimuonyo to konyi ji paro mana ni makimuonyo to konyi moro daktari pimno ranyisi kata chich ma ka ng'ato winje dende to neno ni ber ka odhi laktar kata kapok odhi e od yath mar nyiewo yedhe aina gi ni wacho kacha mokwongo ni ber ka ng'ato ng'eyo dende to nitiere ranyisi moko ng'ato biro nene dende daktari del wuoyo to del kaponi ineno ka koro idwa timo hera to ok inyal yudo proper erection mane en ranyisi achiel manyiso ni nitie chandruok madhi mbele kata nitie gima dhi mbele onyalo bedo ni chako kamano ndalo mani ng'eyo wach hera onyalo bedo ni en gima obiro bang'e kisebedo ng'ama timo hera chakre chon to koro ochako bagi matin mano en ranyisi manyiso ni nitie gimoro matimore e dendi monego bed ni ing'eyo to ma kaka wawache ni ma ranyisi koro kik ithiedh ranyisi tiwe thiedho tuo manie iye niwach seche mithiedho ranyisi ni manyiso ni tuo cha en omedore to seche momedore cha yath cha bidhi medo to seche mimedo yath cha dose mimedo malo to dhi mbele kucha niwach bochopo kuma koro nitiyo gachiel to koro achiel ok konyi koro yudori ni ichaki dhi ng'iewo machielo imedo koro initiyo gariyo to seche mitiyo gariyo ni pressure cha imitimono nade imedo to ka di thiedho tuo cha mane chakore cha mano do konyi matek niwach do miyo koro kata mana yedhe gi ok itigo daktari wapithoro ga bedo kod ranyisi kata side effects mag yedhe mopogore opogore isenyisowa kaka onyalo medo ni pressure onyalo miyo kapo nono ni itiyo kod yedhe mamoko mantiere kod nitrates kaka niwacho gi ka to nyalo kendo teko pressure adhi piny saidi kod weche makamago moro nitiere effects kata gigo ma yedhe gi timo ne del ma ng'ato onego bed ni ng'eyo kata ochichne ka ng'ato muonyo yedhe gi kopogore kod pressure kod moko ka ang'o kendo ma yedhe gi timo ne del yadhni mano gina normal side effects mag yedhe mang'eny manyalo mako ng'ato achiel kuom gi yudo ni onyalo kelo ni wich bar nyalo biro ni wach yudo ni pressure mari nyalo bedo ni malo to wang'e maber ni joma pressure ni malo nyalo bedo gi wich bar mar ariyo inyalo yudo gimiluongo ni dizziness en koro en wiyi rundore yudo ka kisungu ok nochalo en kawirawira ma en obiro to lal seche moko nyalo bedo kanyo mang'eny to nyalo bedo kata gi fatigue moro iwinjo ni ka dendi ojony jenji ol kendo bang'e kanyo kisetiyo kode to nitie kata mana ndalo ariyo bang' kisetiyogo tiwinjo ka dendi jony seche moko onyalo kelo ni chandruok mag yudo ni digestion yudo ni seche moko indigestion nyalo timore ma kata kidhi e choti yudo ka seche moko nyalo neno kata mana chiemo gik mani chamo ka ineno gi anena maber kaka ne gintiere no mano be nyalo timore koro gin ranyisi mang'eny apart from mano tiyudo ni del maol majony mago be nitie seche moko inyalo winjo kaber kidwa ng'ok to ochako duogo lal inyalo we kata ni gi malaria moro mago gin ranyisi mag side effects mag yadhni to ma nyalo timore kuom ji mopogore opogore seche nitie joma ok yude nitie joma yude nitie joma yudo mana achiel kende ok ochuno ni nyaka gibi gi ted dichiel ma atimore seche ma ng'ato osetiyo gi yadhni koso to ok otimre ne ji duto to nyalo timore ni jomoko to ok otimre to long term side effects gin kaka mage ma koro kitiyo go aming'a ranyisi mabiro biro mabende koro wanyalo wacho ni long time side effects yudo ni gina magi but koro yudo ni inyalo kata yudo jomoko ni tiyo godo to seche ma gitiyo godo to ok konygi
manyiso ni tuo manie toke cha medore. Koro ing'eni imedo mana kimedo nyaka yath. Koro ka nimuonyo pil achiel to koro ineno ni gini okonya we amed 2. Koro ineno imedo dos kendi. To jomoko nitie ma muonyo kata mana 3 to pod ok konygi. To gini seche mimede cha ikelo chandruok e dendi niwach koro complication ma wawacho cha mar high blood pressure cha, mar stroke cha nyalo wuok. Kata mana yudo ni fainting episode, koro faint ma koro inena ng'at molal ma onyalo bedo kata in hours nyalo biro. Koro mago gin gik monego bed ni ng'iyo. Anjere kod machielo ka ok imulna mama na matino no daktari serious side effects mag yedhe gi. Wan gi mokwongo king'iyo malo ka wan gi sudden vision or hearing loss. Manyiso ni nyalo seche ma pressure ni malo mar dendi to onyalo ketho retina manyiso ni seche remo maringo e tok wang'i yudo ni bedo gi pressure mamalo to dhi yiecho gik matindo tindo mag cells matindo tindo mag retina go to koro inyalo lalo kata mana winjo, inyalo bedo nok inyalo winjo kata ok inyal neno. Mar ariyo o mangato lokre loka mufu dichiel inyalo lokri mufu kata iti koro bukra buko kdino ok winjo wach dichiel. Ni wachi koro ichalo ngamo yudo stroke e wang' leche ka odhi okethore iye kucha. Mar ariyo inyalo jo chest pain kata irregular heartbeats, mano koro e adundo ma mano gin tuoche ma kapo ni nin gi anxiety moro tineno ka koro adundo ni gwecho mang'eny. Mar adek chest pain to nyalo biro ni wach koro gik kaka nwawacho ni wanyalo bedo gi cardiac arrest. Mano nyalo kelo ni chest pain ma koro seche miyudo chest pain no nyiso ni koro gini dhi marach onego bed ni idhi ka gimiweye. Seizures mano gin rieruok. Inyalo bedo ki irieri ma en gima timore ne jok ma yudo ni nigi epilepsy kata tuoche moko mag riegruok go. Koro yudo ni ma nyalo dhi to mi bedo gi seizures. Seizures ni be nyalo timore ka obwongo ni yudo kata mana stroke moro. Gini odhi oyieche e bwongo to kelo ni shida. Nyalo bedo gi shortness of breath ma kapo ni adundo ni kata adundo ni koro ok gwech maber kata ok ting' remo maber nyalo kelo ni chandruok. Kamano kata mana obo koyudo chandruok moro amora ni wach koro pressure mar pulmonary odhiro kodhi malo kabisa to koro ok inyal yweyo maber. Tiendi kata mana ankles yudo kata ni swelling nyalo bedo ka gi kuot ni wach koro yudo ni kidneys kata mana heart dhi to inyore. Seche ma heart gi kidneys inyore cha to symptoms kata mana ranyisi mabiro mokwongo gin swelling of the legs. Kasto fainting episode dewa wuoye yudo ni seche moko nyalo bedo gi fainting episodes ma kapo ni mano timore to nyalo bedo ni koro ong'isi en gima ng'isi ni nitie gima chandruok moro mabiro en mani koro ilalo muya seche moko adundo ok gwech maber omiyo koro nyalo bedo gi fainting episodes. Wang'ene jogo ma ok onego bed ni mulo yedhe gi wasudo kata ni kapo nono ni idwa tiyo gi yedhe gi nyaka idhir laktar ka intiere kod pressure, ka intiere kod diabetes, ka intiere kod tuoche mamoko imuonyo yedhe mamoko kaka mantiere kod nitrates kaka niwacho ka joma gi kendo moko onego bed ni mulo yedhe gi kata nodoko ni koro weche mag timo hera rach kuom gi to onego bed ni gimulo kata nitie jok ma nyalo bedo ni gin gi hormonal problems. Kin gi hormonal problems onego bed ni thiedho hormones ok idhiema niwach ma nyalo kelo ni chandruok gi. Nitie joma tiyo gi yedhe mopogore opogore especially yedhe manigi nitrates. Nitrates gin chemicals ma kapo ni giriwore gi yedhe gi to gimiyo pressure dok piny kabisa. Ma pressure kodok piny kabisa to mano nyalo kelo ni chandruok, nyalo kelo ni kata nyaka tho. Koro mago gin gik monego bed ni wang'eyo. An kalure gi kaka wang'eyo kaka dakteche ber kapo ni ng'at madwa tiyo gi yedhe gi kuongo neno daktari moko nego bed ni odhi adhiya e pharmacy to ng'iewo. So sani gima timore en ni ji mang'eny dhi e pharmacy to ng'iewo yath to iuso negi. Koro ka ber to onego bed ni Ministry of Health loso policy maber kata ka komakore gi Pharmacy and Poison Board ni yedhe gi onego bed ni ng'iewo under prescription. Ma kapo ni ng'ato onge gi prescription to onego bed ni miye. Yena mondo mi wuoge twak mana matin nono. Yedhe gi osekelo chandruoge mang'eny mokalo ne oganda. Yedhe gi osemiyo gik mang'eny otimore to podi iuso gi ausa. Onge chik matayo kaka iuso gi. To nikech onge chik matayo kaka iuso gi nyikwara monge jongo nego ng'e chandruoge ma yedhe gi biro godo kata kitiyo kode marach kata kitiyo kod dose maber. Daher mondo mi nuo kapok akaw yweyo mondo mi kapo ni ng'ato no oyude yo makare to yude sani kapok wadhi e yweyo nikech onge chike matayo kaka inyiewo yedhe gi gie lak seche gi.
Yedhe gi mokwongo itiyo godo e yo marach niwach yedhe gi gin mag onego bed ni githiedho tuo moyud gi daktari. To ok onego bed ni ng'ato dhi kende ni kawo yath e od yath ni koro dwa muonyo niwach ong'e ni mae chandruok ma en go. To chandruok mar erectile dysfunction waseneno ni en ranyisi mar tuo machielo. Koro kok ithiedho tuo machielo cha ni dwa ni ti gi yadhni onyalo kelo ni chandruok mang'eny. Mokwongo kapo ni in gi pressure, ng'ama nigi pressure, yadhni en otiyo niwach omedo pressure mang'eny kar hera mondo ng'ato bed gi full erection. To seche ma itiyo gi yadhni timedo pressure dendi to nyalo kelo ni chandruok mag high blood pressure. Achiel kuomgi en ni nyalo yudo gimiluongo ni stroke. Wanyalo yudo gimiluongo ni cardiac arrest. Kapo ni in gi tuo mar cardiac mar adundo to be ok ber kapo ni tiyo gi yadhni. No seche mitiyo gi yadhni, seche ma yadhni tiyo go tino na adundo gwecho e yo mopogore opogore, bedo gi gimiluongo ni arrhythmias. Arrhythmias en koro ok ogweche e yo makare, to ogwecho ma koro iwinje be. Seche ma mano timore to mano nyalo kelo ni chandruok niwach inyalo bedo ni inyalo yudo kata cardiac arrest, adundo no nyalo chung'. To seche ma ochung' cha to nyalo kelo ni kata mana tho. Koro kin ng'ama ni ing'e maber ni kia dendi to ok ber kapo ni dhi ni ting'iewo yadhni niwach ing'e ni ma nyalo konya e yo machuok ma seche ma madwaro timo hera. Niwach idhi ng'iyo go to seche ming'iyo godo cha to mbele kucha odhi kelo ni chandruok. Kang'iyo picha ni daktari wane yudo ka chandruok mar yedhe gi odhi hinyo onyalo rocho dendi duto te. Wantiere kod picha maber mokalo tiende ni ochako e wi malo ka okelo ni wich bar, mano ka wantiere wich. Kapod wantiere wich kanyo okelo ka wira. Kapod wantiere wich kanyo ne daktari nyisowa kacha ni wenge ni nyalo we neno maber kata iti nyalo we winjo wach mana e nyadichiel apoya nono. Kapod wantiere wich kanyo yudo kacha ni nitiere kaka lenda wangi bende nyalo loko rangi. Mano daktari bro leronwa. Kaito kwa wuok e wi wabiro nyake kori ka onyalo kelo ni chandruoge mag adundo, onyalo kelo ni chandruok e ich. Kopogore kod ich wayudo kacha ni weche mag pressure, mano e leche maringo chakre wi nyaka tiendi bende nyalo bedo kod chandruok. To bende onyalo kelo ni chandruok e weche mag timo hera, mani dwani mondo milos ka koro medo ketho saidi, mano kotende kod picha ni daktari. Kaito bende wayudo kacha ni samoro onyalo kelo ni dwaro mar timo hera kuom thuolo malach mokalo. To kang'eyo kaka ma ato bro rocho gi ng'ato daktari bro pimonwa. Kaito wayudo kacha ni increased blood flow ma bende nyalo biro kod berne kachiel kod rachne. Ka anyakwara mogia joang kar lasting erection kod no effect on libido. Mano daktari biro pimonwa kwase ka oyueyo omiyo kikidhi mabor kata matin kikisudi. Seche mwatimo mano kanitiere kod penjo ornwa SMS, namba mar SMS en 33600. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Teka unusiye gi wachno to ano ka bibet ka ikinyome to kata arus mare ano ka bibiro ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae kosiparo ni nen mana kende ka an ka bora achiel kode to joma ni kate bende ni kode en chunja dek osiep hera koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo maye yawa ikrine wuodh parineti, sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo, kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno, mana e Ramogi TV. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa.
Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoye nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ne eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek sa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo meloma mar cham. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi, kik bai. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore, ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1 gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu, medo teko mar timo hera gi yedhe mopogore opogore. Kane pok wadhi e yueyo, nwayudo ni yedhe gi nyalo kelo ni chandruok chakre wiyi nyaka itiendi piny, nikech seche ma orocho kaka remo ringe del duto te ma koko ngima beto nyalo kelo ni chandruok. To gima liche mokalo daktari ni lasting erection, mulna kar lasting erection kaeto wadhi ane e weche mag kata kuma onego bedni ng'ato koro wacho ni oyo gino sechako hinya onego bedni awera kode. Yedhe gi gin yedhe ma wan gi sama gibedo go e del. Nitie moko ma wuok piyo, to nitie moko ma budho e del. To seche ma imuonye to dhi odonje dendi, onyalo miyo iyudo gima nidwaro cha. Manyiso ni erection cha ibedo godo full. To seche ma ibedo godo full, to iyudo ni remo pod ringo, dhi bedo kamedo ringo, makata koro kisetieko timo hera, to yudo ni gicha pod ok dwa dok. Yadh cha pod ntiere dendi. Yadh cha pod nie dendi. Koro gini timore kamano niwach idono ka yadh cha kapok orumo to kache ginene erection cha be pod ok dhi dok piny. To mano nyalo kelo lit mang'eny, kendo yudo ni ji mang'eny yudo chandruok makata seche moko inyalo tergi nyaka e surgery. Koro ma en gima be nyaka ji ng'e ni yedhe gi be nyalo miyo yudo chandruok machalo kama. No seche ma pod pressure ni malo to gini otimore kamano, to mano dhi miyo onyalo bedo gi chandruok mar full erection no for a very long time. Onyalo bedo kata mana in 1 day kata in 2 days. To ji mang'eny ma oyudo chandruok bila ni yudo ni itero gi e pala mondo koro tem mondo kony kata mana remo go gol moko matin mondo timre nade odok piny. To mano en gima itimo gi ng'amo lony, ok en daktari atara kamora mora. So en gima timore, en kaka side effects manyalo biro, to emomiyo ineno ko wacho ni ng'eny ji onego bed ni ng'e ni gigi nyalo
timore. To seche moko begino kata ka ng'ato odhi osiptal to wachi ni ma yath mano muonyo. Lakini daktari kono no maber tudo ni yath ni no muonyo kata seche moko ne tiyo gi nyaluo wacho ni herbal go begino moko be olos mana gi kingiye tinyalo we ni en yath ma kawaida ma watiyo godo gi karo kaw mana magi to swagi to losi. Koro temo nyiso ji ni mago gin side effects manyudore to kapo ni neno chandruok machalo kamano ber kiringo osiptal. Nitie moro ma no effects on libido. Tije adhni en ni kore no dhi meno mana pressure kachacha. To pressure cha okonego bedni okungiso ni seche momedo pressure cha to koro erection cha dhi timore. Okochuno be ng'enyne yudo nok timre kapo ni ionge gi hamu mar timo hera. Mangiso ni hamu cha kuongu chako seche ma hamu cha ochako eka koro gini timre nade dhi konyi. Lakini kapo ni hamu cha onge kata dwaro timo hera onge to gini ok dhi timore. Mangiso ni onge effects mora mora e libido. Imulo kamoro ka daktari ni samoro yadhni nyalo bedo del kuom thuolo malach mokalo ma nyalo miyo ng'ato itero nyaka pala kata ng'ato e surgery. Thothne kapo ni ng'ato chiko dose makare onego bed ni orume del bang' thuolo marom nade ma ka okalo kanyo to koro ng'ato onego bed ni dhi ka emergency. Onyalo bedo ni en e dendi to ionge libido. Manyiso ni onge gimo dhi tim. En mani koro pressure mari ema dhi bedo malo. To onyalo bedo ni en e dendi tin gi libido to koro erection cha dhi maintain odhi donga kanyo ero. En gimo nego bed ni ng'iyo within 24 hours. Kapo ni gini pod tamore kata for 24 hours ka kisitieko era to pineno ka pod ochung' ok odwa dok chien. Ber kapo ni koro ing'iyo kaka idhi osiptal. Kapo ni winjo ka koro ichako winjo ka erection no koro kelo ni lit moro. Okelo rem. Ber kapo ni dhi osiptal niwach koro ing'e ni mano koro nyiso ni odhi e okang' mopogore ma koro kata mana hera no ok inyal timo e yo maber. Koro ber kapo ni dhi osiptal. Lakini yedhe gi ng'eny gi tuyudo ni nyalo tieko kata mana seche 6 e del. Nitie moko matieko 24 hours. Nitie moko ma nyalo tieko kata mana ndalo 2. Lakini koro matieko 24 hours giyudo ni migi dose matin ok migi mang'eny. Emomiyo daktari monego bedni ndikoni. Lakini kidhi ng'iewa kendi titiyogo to nyalo kelo ni chandruok. Nyalo dhi kata mana e chemist iwacho ni adwaro machalo kama to nyisi ni mano waonge go. Seche moko mane manu tiyoga godo. Tidugi penjo ni mane ma in go. Seche mikao ma in ma gimino ing'e ni ng'acha to usa. Lakini in ikia ni chandruok mane magini nyalo timre nade nyalo kelo. Daktari aneno ka watiere kod picha moro ka ma bende pimonwa yedhe gi seche ma gidonje del, gigo ma gitimo e chakre seche modonje del nyaka seche 24 kaka ni pimonwa ka. Ma bende ni wacho kata ni kineno kochopo tokos ndalo kata seche mathoth to ber ka idhi neno laktar ka koro kelo ni rem mang'eny ineno ka koro kata teko mar pacho mani dwaro cha bende ok dhi piny iwinjo ka koro nitiere kod discomfort koro nego bende dhi e osiptal. Wuothe kodwa e picha ni ma en seche ma ng'ato monyo yadhni chakre seche modonje del ng'ato nyaka seche 24 gima ng'ato winjo. Kuom dakika 15 iyudo ni jomoko nyalo bedo ni chako bedo gi erection kata teko mar pacho nyalo timre nade osechako bedo. To ka gidhi mbele iyudo ni picha ni wacho ni Viagra inyalo yudo kata mana erection within 12 minutes. Mangiso ni bang' dakika 12 iyudo ni ka isechako bedo gi teko pacho. Mano kapo ni in gi libido mangiso ni in gi gombo moro. To bang' 30 minutes iyudo ni ji mang'eny yudo ni boyudo ka gini nyalo konyogi koro gima ne gidwaro cha koro timore. Manyiso ni yudo all benefits mag yadhni. To kapo ni tieko 60 minutes mano en saa achiel tudo ni Viagra yudo ni koro sani ni en malo kabisa manyiso ni gitegi osekaw gi del ma koro nyalo tiyo mang'eny manyiso no ng'eny e dendi. To kanye ma koro kochiko tieko 60 minutes to koro ino chako dok chien manyiso no osechopo high peak koro chako dok chien. Koro Viagra to nyalo budhe dendi for 40 hours. Half life wacho ni half life en ni koro onyalo bede dendi for how long. Mangiso no nyalo bede dendi kata mana for 4 hours. Koro bede 4 hours to kuri chako gole mos. Mangiso ni onyalo by the time ichopo kata mana 4 hours yudo ni koro kata otin sane dendi ma mugik ga emigolo. Ma ok nyal konyi ahinya. To kidhi 10 to 12 hours
yudo ni jomoko yudo ni kata side effects mora mora kata mana effect mare monego ben gima nodwaro cha ma 10 to 12 hours koro onge del manyiso ni koro en ng'at ma kaka ne ntiere cha to ba 24 hours onego ben ni gite osegol Viagra onego ben ni osewuok e dendi te manyiso ni kaponi ineno ka itieko kata mana 4 hours to pod teko pacho nitie pod ochung to mano nyiso ni nyalo bedo ni chandruok moro nitie koro kanye ma koro ineno ka gima nyalo dhi hospital mondo ine kaka yudo thieth. Waneno kacha picha no nyakwara Mugia Jwang' awinjo kacha ani daktari mano to koro gin weche maliekore mabende ji wacho kata ji somo yore mag mbui gin maliekore adiera mantiere kanyo okang'eyo kata mobire penjo machielo mabende yantiere godo nipo nono ni ng'ato omonyo yedhe gi to samoro kobede achiel kata okotimo hera side effects kadhidhi malo saidi moingo kapo nono ni omonyo yedhe gi to timo hera okang'eyo lerno kanyo matin kaite side effects ka seche makori wacho ni orach saidi ma onego bed ni ng'ato dhi emergency ni sel pimonwa kata kamano pod inyalo nuoyo yedhe gi mokwongo en ni gimomiyo ni muonye ni mondo timera to wayudo ni onyalo kelo high blood pressure to nitie kaka hera nyalo miyo duoko dendi kwe seche mitime cha to kapod ok itime to pressure cha ema idho malo koro wach ni side effects mang'eny pressure cha ema dong' malo to dendi ok kwe mar ariyo gima daher ni ji ong'e ni yadhni onge effect mora mora e libido manyiso ni en ok omi pacho chung kende ni koro ni seche motiyo kode to nyaka pacho chung ma en kaponi nitie gombo cha to gombo cha biro ni wach en gima nie pachi seche ma pachi cha dwaro cha to gicha timore to mano nyalo miyo timre nade nyalo miyo iyudo chandruok ni wach koro kok itimo hera to gombo to ne nitie to be ini wuon imuonyo yadhe koro dhinyi ichalo ng'ama dhinyore koro mano en gima nyalo timore lakini ok ochun ni nyaka koro ne side effects ma koro nyalo hinyi en mani koro ibo winjo mana marach lakini ok odhinyi lakini kaponi dendi nigi chandruok mora mora wayudo ni kaponi dendi nigi chandruok kata mar adundo kata in gi high blood pressure kata in gi diabetes tuoche maluongo go nyalo kelo ni chandruok wathoroga bedo kod weche mag ng'iyo gi yath samoro itiyo kode ok omi side effects kaka ne wawacho kata mapek ma yudo kata ni koro adundo gwecho matek yudo ka koro ni wich baro medore yudo ni koro kinen kata okiwinji kod weche makamago weche mag dependency mulna kwa kanyo daktari dependency biro ni wach yudo ni koro ni kano konyi kawuono ting'e ni kiny be nyaka okonyi kendo koro yudo ni kidhi mbele en mani gima timore ni koro nitie tuo moro ma wang'e ni kelo erectile dysfunction manie iye manok ithiedho koro tuoche ng'e ni medore niwach ranyisi ni seneno to ranyisi ni ng'ino kidhi osiptal koro iume manyiso ni tuoche medore seche momedore cha bochopo kuma koro kata kidhi imuonyo kata mana wach ni imuonyo kata full dose achiel to konyi niwach tuoche be omedore koro ichaki kawo machielo imuonyo koro mae ma ji nyalo wacho ni ma en dependency lakini ok en dependency ni mani koro ok itimre nade ok thiedho tuo mane mokelo chandruogni nitiere ga gik mang'eny ma ji wacho e pap kae kotinde kod tiyo kod yedhe gi moro in kaka laktari isewinjo gi en ang'o gini mathoth ne ji wacho ga madiher mondo mi klera kata iket ne oganda wa adiera gima ji wacho mang'eny ni koro ni yedhe gi gin yedhe ma inyalo muonya kamoro amora kata inyalo nyiewo anywhere to yudo ni jomoko ng'isore ni dhi kawo ya mano konya ibi nyalo konyi manyiso ni gilanda gini aoyaye mok ging'e ni gin yedhe manyalo kelo chandruok mang'eny gima mondo aler ne ji ni ber kaponi itiyo gi yadhni to en gima omiyi gi daktari ok en gima ni wuok kendi ni dhi manyo yath timuonyo yath koro maga gik mwawacho to mar ariyo ok gin sum jomoko wacho ni gin sum en koro yath mora mora en sum kitiyo godo marach en mani gin ok gin sum ginyalo konyi lakini kaponi ok iyudo chandruok makelo chandruok min godo no kata tuo makelo chandruok min godo no to ok inyal konyori en mani bo mede ameda to nyalo kelo ni chandruok mbele kanyo
kia kelo chandruok. Daktari momiyo ji mang'eny oseyudo chandruok kotenore kod tuochegi. Kata kamano, kokalo kuom chenro ni leronwa gigo manyalo miyo ng'ato tiyo kod yedhegi ka ok ing'eyo ni tiyo kode nikech ang'o. Iniparo ni teko mar pache molal mak mantiere gik moko madhi nyime e kit ngimani. Inyalo yudo ni nitiere kod chandruoge mag adundo, nitiere kod tuoche kaka pressure, tuoche kaka diabetes kod gik makamago ma ang' nokel idi ma bende nyalo miyo ichak paro tiyo kod yedhegi. Mak mana daktari ni wacho ga ni nitiere teko mar pache ma bende oko bera tiwacho ga ni nitiere chiemo moko manyalo konyo, wanyalo mulo mano kar tiyo gi yath timanyore mamoko ma inyalo konyo godo teko pacho kar tiyo gi yedhe. Ok ang'eyo kantiere minyalo wacho. Normal balanced diet ber. Inyalo chamo chiemo pogore manigi ma en balanced e dendi, mangiso ni in gi vitamins, in gi proteins, in gi starch, in gi gimaro madini moro amora madwarore e del. Mano to ber. Dhano be seche moko medo wach njugu, giwacho ni njugu konyo. Jomoko wacho ni tigi matinde giluongo ni mgombero. Mgombero be konyo kichame mang'eny tinyalo konyi. Mago winja lakini chiemo e yo makare to ber kamoro sa duto seche duto. Iwacho ni mgombero. Ujipawa ukaujo kimulo ujipawa. Ujipawa kete mgombero. Ujipawa? Mtie mgombero e. Ogengo kendo mchako kete ye daktari. Okang'eyo. Kanyo yuda nikech kanyo to nadwa ka ulweti ayaro godo mach mondo mi wawinjane gigo ma ji thoro chichni nitiere e ujipawa. Nyakwara Mugia Jwang' ma ane en chenro makende, twak makende ma bende nagombo ni mondo mi po nono ni yudo thuolo mar winjo gima daktari owacho to chikiti mondo mi lugi mora mowacho. Kik ine ane chandruok mar pacho ni en chandruok mar pacho, nyaka bedi ni nitiere gimoro matimore dendi momiyo chandruogni bedo. Omiyo kik iring e thiedho ranyisi to ng'iyane ni to chandruok nyalo bedo ang'o mondo mi ikony chandruok, nikech kikonyo chandruok cha to kata teko mag pacho gi dhi duoga wang'e. Adiera koso? Kanitiere kod pressure, imonyo yedhe pressure maber? Intiere kod diabetes, imonyo yedhe diabetes maber? Ichiemo maber, balanced diet? Timo rako. Kanyo nyaka nikel. Wach mogik miweyowa godo daktari? Magi gin tuoche ma kata gin chandruok ma ikelo gi chandruok ma kata gi tuoche mopogore del. To kik wawuog kaka joma chuo ni waringe pharmacy kata mana od yath ni wang'iewo yath to wamuonyo kapok opimo gi daktari. Wuoyo e wach wechegi gin gik maber, onego bed ni wawuoyo kendo kik waluor, niwach seche mwaluor cha to wan ema wahinyore. Kik waluor nikech seche mwaluor cha to wan ema wahinyore. Stress bende nyalo kelo wito teko mag pacho kaka wachoga. Omiyo kinyalo control kata kinyalo duoko stress chien. Ang' ni tema. Ng'ato kadwa tudore kodi nyalo yudi kanye Dr. Jerry? Ayudore osiptal miluongo ni Medical Health Services mano Nairobi buore ka. To mbui wanyalo Facebook ayudora Jerry Okello, TikTok Dr. Jerry Okello. Nyakwara Mugia Jwang' mano Dr. Jerry Okello. Inyalo bedo kod chandruok, inyalo bedo kod penjo kata nitiere kamoro manidwa ni daktari omed lero ni maber, inyalo yude nyaka TikTok Dr. Jerry Okello. To kao kamano bende ibo yude chenro mar penj laktar ka mondo mi penjo duto tema inyalo bedo godo. Dr. Jerry erokamano. Ne jogo picha mochung' ne chenro ni, ne jogo mochung' ne duola ler mar studio kachiel kod taya, ne jogo mochung' mopango chenro mokete kanyakla duoko erokamano mathoth. Ne director na Alex kachiel kod producer na Perpetua erokamano mang'eny. Ne idjahera mar chenro mar penj laktar kiki winji ni ng'ato notiyo kod yath mamedo teko pacho, in mende idhi nyiewo yadhno. Dendi gi dend ng'at machielo opogore, gigo mantiere dendi kata kaka dendi tiyo opogore kod mar ng'at machielo. Kichich to tematek idhi osiptal timni nonro makende, ibo mi yath mowinjore kodi. Nyaka kendo odiechieng' machielo makelo ni chenro ni Ruth Otieno, oritiuru masane.